61,000 for my total knees replacement. Gikas employers mondo miyo remit pesa go magi deduct mapeyo. Senate office masiaya tiyo maber. Mano Mrs. Humundi mani game. Mane gima watimo sani. Koro wang'iyo nitie wan gi employers mang'eny. Wan gi employers karibu 92,000. To nitie moko mang'ado pes jatich to kokel ne sha. Emomiye wan gi KRA. Koro ing'eni sani, ing'eni Kenya kae, ukora dhi rumo, Trevor. System ma president oketo, ukora dhi rumo. Nikech wanyalo neno ni ng'ani okochulo ni jaticha to KRA to chulo. Okochulo KRA to pension mare NSSF to mane meeting molewa kae kindago mos kabisa to dongu neno ka koro weche ugi be maloso mondo mi jatich kopo ni osechul nisha to nyaka koro idhi hospital. To nitie wach moro mabende ber nikech sani wang'iyo weche mag thieth kaka gima sha chule hospital. Nyocha wamiyo jadala wa miluongo ni Professor Walter Jaoko mochung' kanyo. Professor Walter Jaoko to gi Mary Nyamongo mago te jodalawa magine manyocha wawacho ni mondo koro ging'iya ne weche kaka koro ithiedho ji te waluongo ni benefit package mondo ging'i gino girud gino mondo ging'i nang'o monego be ni sha chulo mondo kaka koro ng'at mowacho ni sha ochulo ne ni replacement no to jomoko mabende ywak ni an sha okotiyogi mondo waket gigi teye kae. Thuchwa kucho shani ema bokonyowa kabisa nikech weche mag thieth kiwacho adieri to pod ni piny. Kiwacho adieri weche mag thieth to pod ni piny e gwengewa ma Kaluo. Daktari Sai makoro mayo wang'o dwaro ni mondo aketi ka ahinya nikech penjo to pod ng'eny.